Kawadi nyime jatend migao ma cooperatives Wycliffe Oparanya koro wacho ni piny owacho biro medo keto maino e dongruok mar ohelni matindo mondo mi ochumi mar piny Kenya ogere. Kuom mano ojiwo jokanyo matimo ohala mondo chul hola ma gikawo mondo mi giyud yot e yudo omenda. Jafwambo marwa Bill Gates Odwar lerono mathoth. Jotimo ohala matindo e kaunti ma Kisumu kawuono ne oyudo thuolo mar uso kendo tudre gi jonyiewo margi. Ka giwuoyo wi chenro no, jokanyo matimo ohala matindo ne okwayo piny owacho mondo ne ni chenro makamano olandi e sama kare mondo ka giyud tudruok makare. Wagone kaunti mar Kisumu erokamano nikech gimiyo events makoro wanya interact gi jo locals mondo ging'e products ma wan go. Gimiyo exposure makoro wanyalo interact gi jo ko wangi ko wanyalo inua kako wanyalo konyo jok ma wuok piny, jok ma pok ong'e tich, wapuonj gi bed gi skills to gi marketing gi timno marketing maber nikech waloso gik mabeyo to wabed gi marketing maber wayudo ko wanyalo uso gik moko. Koro wayudo customer moko mang'eny mabiro biro kendo luwo wa mondo mi wambe walosnegi gik ma gidwaro go mondo wambe wayud pesa. Kanyalore to wayude mashinde moko kendo mang'eny ma extra manyalo mi wapuonj nyiri gi mang'eny. Kane giwuoyo e chenro no, Gavana ma Kisumu Profesa Nyong'o kod jatend migao mar ohelni matindo Laktar Wycliffe Oparanya ne ojiwo jo ohala mondo ndikre ka giwacho ni ndiko ohelni e yo ma ginyalo yudo godo konyruok. Operating informally limits access to credit, limits entry into formal markets, and reduces eligibility for government and donor support initiatives. Sometimes people operate informally to avoid taxation, but really, you can't despise the hand that feeds you. In every county, there is an office of MSEA. So MSEA will help small businesses to register them, the ones that are informal, so that now they are formalized. And when you are registered, you are given a number, and there are officers in that office to help you to grow, to start growing in a formalized manner. Gilero ni sani piny owacho keto maino e neno ni tudruok mar jo ohala ma Kenya gi pinje maoko ni kare mondo mi dongruok obed negi. We are further developing structural value chains and fostering local, regional, and international market linkages for our enterprises. Just yesterday, I presided over the commissioning of a rice milling plant in Ahero, one that unshackles our farmers from the bondage of exporting rice to be value-added far away. As a country, we are also negotiating with other countries, East Africa, although we have a protocol to access free movement of goods, free movement of people, human resource across the borders. Oparanya owacho ni gitiyo kachiel gi riwruoge mopogore opogore mar neno ni rawere ma oyudo omenda mag nyota obedo gi yote chako kendo timo ohelni mekgi. They are being trained to be business people for 4 days. After that, they are attached to entrepreneurs who are already there, those who are doing business already, they are attached for internship. There is a follow-up by the Ngao people or the administration to see how they are doing their business, and reports are made to my office to see how these young people are progressing. Chenro makamano yangi ni biro timre e counties mondo mi oneni jokanyo matimo ohelni matindo oyudo tiegruok kendo thuolo mar tudruok gi oganda ahinya to kod joket mwandu. Bill Gates Odwar, Ramogi TV.